Janeno mar odiochieng' ma kawuono wuotho kela Kanea ka wacho Kanea dwa na nyisi ne awuoye Kanyada mae kaunti mar Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoyo kendo wadwa puonjore kit pith mar olemo mar rabolo. Odiochieng' ma kawuono wan gi jalony kata jalony bende nigi lony kod pith mar rabolo miluongo ni Olivia Adero. Odhi nyisowa kit olemo ma en owuon opidho. Gin ber mage ma bende ng'ato nyalo yudo kotiyo gi olemo ni. Ina mondo akaw thuolo mar wakie chenro mar juma ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Minu maber? Ber ahinya. Idhi nade? Machiegni Alori. Machiegni Imbo. Erokamano ahinya nade? Kamano, antiere. An ba ngima? Ruoth orita. Erokamano. Amor ahinya ka chopo iri kae. Daher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima iluongo ni timo. Erokamano ahinya nyaka Black, iluonga ni Olivia Odero Aluoch. An japur mar rabolo, apidho rabolo. Kit pith mar rabolo mapidho gi gin rabolo mitedo to gi rabolo mar olemo. Ng'enyne gin rabolo mar olemo to gima ipidho mitedo bende an godo matin. Kane wadwa chako pidho rabolo, ne wabet piny, nago kwan, kaito namanyo pesa matin mar manyo kodhi. Kaito mokwongo ne poda amanyo kodhi e kor gweng' kar kae to nok ayud kothe mabeyo. Kaito nabet piny aparo, kaito nadhi Kisii kamiluongo ni Research Center. Koro ka nadhi kuno to nadhi kato ne gimiya kit rabolo kidienje mopogore opogore mipidho gi mar olemo to gi michamo. Koro rabolo ni naome Kisii Research Center. Daher ng'eyo ni ne ng'at man gi paro mar donje pith mar olemo ni kata pur mar rabolo. Gin ang'o ma ng'ato nyaka bed kata ng'ato nyaka ng'i kapok ochako? Kapok ibedo kata gi paro ni idwa pidho rabolo, mokwongo nyaka ibed gi field, puodho midwa pidhe rabolo no nyaka set aside. Kaito mar ariyo, rabolo bende dwaro pi. Nikech kaka magi kane wachako pidho gi, ne waolo negi mana pi. Koro pi bende dwarore nikech karwa ka en got to koth bende ok ng'eny ahinya. Koro nyaka wabed gi pi. Machielo, nyaka wabed gi manyiwa. Nikech rabolo wapidho gi manyiwa. Nyaka waket compost, manyiwa kanyo makuogi machiegi. Maka chieng' ma wapidho rabolo, koro waole buche gi magichako godo chiemo. To bugo samukunyo bugo obedo nang'o? Bur mar rabolo owinjo bed ni wakunyo 2 feet across kendo 2 feet deep. Spacing kata nafas ma bende onego bede kind rabolo gi nyawadgi bedo marom nade? Kind rabolo gi rabolo owinjo bed ni gin mita 3. In gi kidienje adi to variety mane ma in iwuon ipidho kari kae? Rabolo ma an godo, an gi Fia 17, an gi Fia 16, an gi Uganda Green maduong' to gi Uganda Green medium. Fia 17 kata Fia 16 gin olemo mar olemo ni en onyak kabisa e lopwa ni en onyak madongo. Uganda Green en ma itedo ma kose machua to yupili ipoko kaito itedo kata inyalo chame be kochiek. Kata Uganda Green medium size. Medium size en ochiek maduong' ahinya. Wawacho ni kaka land preparation ere kaka un wegi uikolo. Kaka ikolo mar rabolo ne wapuro lo, kata ka wasepuro lo to wakunyo bugni. Kaito wakelo owuoyo to waole bugni, kaito wabiro gi rabolo to wapidho. To ewi mano rabolo kosepidho owuoyo mo okete buro ka kende okoromo. Koro wakawo ga owuoyo to wakelo to waole kinde diere kama. Ok waole tiende koro, nikech kiole tiende to tero kudni bede tiende. Koro waole diere kamae wakelo chieth gwen bende, nikech chieth gwen ober gi timo top dressing. Omiyo fruits chiek madongo dongo. Koro wakelo chieth gwen bende waolo kar kanyo ero, kaito medo gi manyiwa kaka gimedo chiek ka gidhi. Koro mano miyo gi chiek madongo kaka Uganda Green en kimiye manyiwa moromo
to chiego rabolo maduong' ma ji ariyo machuo ema nyalo ting'o kawuok ko piny. Ang'o mano mijing'o kata motivation mar donje pith mar olemo ni? Nasebedo gi paro mar bedo gi anochad chon. Koro naparo to naneno ni machunga, kwarwa nopidho machunga mang'eny kabisa kae chon. To machunga ne kudni oingo. Later on machunga koro kipidho to tuo atuoya. Koro momiyo nabedo gi lek mondo koro natem rabolo. Nikech rabolo koro lifespan ne ng'eny. En yien manyuolore kipidho achiel to moko bende chako nyuol e bathe kanyo. Koro yudo ka in gi rabolo mang'eny. As long as ni rite gi doyo, kendo inyalo rite maber, rabolo ok tho piyo. Chiro ne chal nade? Wasebedo gi tich mayot e chiro mar rabolo. Especially rabolo mowuok e puotha kae nikech nyicha gichiek maler. Ka dhi godo imbo e chichwa kae machiegni, to ka gichiek maler rabolo tin nikech rabolo michamo mana Kisii. Koro wayudo market machiegni kae imbo kae. Ji oherogi kendo ji ng'iewogi ang'ewa. To rabolo timo maber e lo machal nade? Kit lo? Marwa ni en red acidic soil. Koro waneno ka rabolo time maber. Lo makwar motimo kite matindo achego. Akia samoro ka bende tuoche thago to ka dipo ni nitie tuoche mathago rabolo, gin aina mage? Tuoche nitiere mathagowa, kaka seche moko inyalo neno ka itgi tuo, gibedo gi tuoche mag blight, fungal diseases thagowa, kendo kata kute bende nitiere mabiro e tiendgi kar kae mathagowa mamakogi. Waja tudore gi agronomists, jogo mo olony e pur mag olembe, kaeto ginyisowa yedhe ma wadhwa ng'iewo mag blight kata mag kutego, kaeto gichak ginyisowa ni ka gine odok chien, fertility rate odok chien, to ginyisowa ni wabwa kaw CN mondo watop dress godo rabolo. Kata rabolo chako duoga maber. Rabolo ohero pi mang'eny. Koro lwasi ma koth chwe mang'eny, ndalo neno ka rabolo mor kendo ite mor kabisa kendo giolo mang'eny. Koro sama koth ng'eny, rabolo timo maber kabisa. Sama koth ng'eny cha, ing'eni giolo. Koro ng'eny giolo seche ma koth chwe, to ka koro koth dhi ma koro koth dry, koro manyicha olo gi machua up. Koro that is their peak season. Koro ibiro ka ng'eny gi machua kendo koro gidwaro ni ong'adgi kaito opoggi mondo dhi ousi. Managerial practices mage ma in iwuon kata okenge mage ma in iwuon itimo kata itemo rito mondo iyud yuto makare? Rabolo en gima perishable. Ka okiriyori kode, kiselose to nyalo kethoreni. Koro nikech gin gima nie puodho, wabiro to wang'ado mais enough, kaito wadhi wakuogo to watero ne johala e chirowa makae. Koro johala go kaw to usa. Watieko kidieny mokwongo, wadwa ni wadhi e yweyo mar dakika moko machuok, aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Giwacho ni Rajiv dhi. To en ang'o momiyo Rajiv ok dhi gi Parinit? We mondo anamiya dhoga. Rajiv nigi wige ariyo kende. Awacho wige ariyo. Adwaro mondo Rajiv omanyot Chandigarh, bang'e to biyo kawo Parinit mare mondo dhi odakgo. Adwa tugo. Kaw simbi, tigochne, wachne ni boduogo kae, mana bang' wige ariyo kende, to bende ubadhi Chandigarh. Kare. We mondo anyisi adier. Parinit mari ni onge hawi. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol
Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni e kidieny mar ariyo kaka wuon adwana parni ni wawuoye kit pith mar olemo mar rabolo. Odiochieng' ma kawuono wadwa ng'iyo gin value additions mage ma bende yudore e rabolo. Ber mage ma ng'ato yudo kochamo olemo mar rabolo. Bende wadwa puonjore ka be wadwa ng'iyo ni bende nitie ga peak season kata ndalo ma bende rabolo thothne iyude chiro. Koro daher ng'iyo gin managerial practices mage kata okenge mage ma ini wuon kaka japith itime puothi kae kama ka yud yuto makare. Gik ma watimo e puothwa kae mar rabolo, mokwongo rabolo kaka en ni nyaka luoke. Koro nitiere bedene mogolo ma ose expire, nyaka ibi mi ng'ad kama ng'ad mwaket piny. Mar ariyo nyaka wabed ka seche te wasikwa biro waolone manyiwa. Nikech ochiemo mang'eny kato pa hole gin rabolo mang'eny. Koro ka gionge manyiwa ok inyal yudo yuto maber. Koro pile pile nyaka ibed mana ka every season wanyalo miye wuoyo kamano ka waketo ne mondo wayud yuto maber. Rabolo kawo kinde marom nade puodho kokikae kata samo nyako okawo kinde marom nade? Rabolo ka wapidho to wamiye dweche 14, higa achiel gi dweche 2. Mano e ka rabolo nyak, koro mawanyalo kae mondo wadhi kode dala. Gin midhiero mage kata challenges mage ma ini wuon kaka japur kata ng'at ma bende osebedo ka pidho olemoni isekale kata iseneno? Challenges mantiere en ni tuoche machalo kaka mamako rabolo, nematodes kata gi blight. Mago gin challenges nikech nyaka wamany pesa mwang'iewo go yath kendo wathiedhgi. Mar ariyo nikech rabolo en perishable. Ka wagole kar kae ka wakuoge akuoga, to ka ok ousore piyo piyo to otop kendo koro wapuke apuka. Manyiso ni shelf span ne chalo nade sama isegole puodho ka? Sama wasegolo rabolo e puodho, nikech rabolo kigole e puodho ka ikuoge immediately mano eko chiek maler ka pod chage ka nitiere. To ka obudho piny machage chal ka gima odwa tuo kuome, koro ko chiek maywayo wang' jong'iepo. Koro ka wagole puodho to wakuoge, then after 2 days wakuoge go ber, after 2 days wagole oko kato koro wakete piny kama koro chieke kende kwa ume kanyo mondo koro chieg maler. Koro nyalo tieko 4 days kato wadhi uso. Erokamano. To ndalo ma bende wach ni ndalo oro ma pi onge kata koth onge, itimo ga nang'o? Kane wachako pidho rabolo ne wan laki, ne wan gi borehole. To chieng' nowuok kabisa, marabolo gi naolo negi pi kube 2 mag 20 liters. Koro waolo negi weekly. Mano e challenge mantie maduong' ahinya mar rabolo. Nikech ka chieng' obiro mang'eny to gidwa negi tuo. Koro nyaka ibed gi pi. To kosemoko e area mwadake ni, to koro koth ma season mar chiri gi opon biro mana save. Koro kaka sani tindo kwa ol pi
nikech bende ging'eny. Koro koth ema tinde service. Higni mabiro ere kuma in iwuon inenorie kaka jalno man gi puodho mar olemo mar rabolo? Nikech aseneno ber mar rabolo nie, adwaro ni mondo expande maduong'. Makoro ka jowero biro ira, tanyalo yudo pesa malong'o. Nikech jowero nitie mang'eny, gisiko gipenja rabolo, to samoro giyudo ka rabolo ni magiewo. Manyiso ni koro in be dhi miyi bedo gi paro mar expand. An gi paro mar expand this plantation mondo obed maduong'. Ne nitiere nyako mane Nyasaye bende nokele dalana kae, kopogore gi rabolo achiel mana pidho cha. Chieng' moro nyako moro nobiro dalana kae manyo gwen. To kamoro ni Angaga, iluonge ni Masi. Masi nayudo gi puodho mar rabolo maduong'. Ne wawuok kamwa dhi Angaga. Koro from puoth Masi nomiyo wa koth rabolo moko nwabiro godo. En wapidhe malo kocha. Koro Masi bende ne timonwa follow up. Nikech nyako nyiswa ni timuru ma. Koro ka ng'ato biro ira ka mokawo rabolo, to pod wanyalo tudore gi sime, kata ka en kama chiegni, tanyalo dhi mondo atimne follow up, mondo anyise ni kuny bur maromo kamae, ket spacing maromo kamae, ket manyiwa ndo achiel kama. Chudi mar rabolo ni, ene ma sama rabolo golo olo wuok, to ene mo wuok maduong'. Koro ene min rabolo, danga wacho ni ene od rabolo ma fruits gi endi wuok e iye. Koro ibiro neno ka fruits go wuok mos e chudi e iye no, ka keto line nyaka chieng' gi rum te, kato mano biro piny kamano. To sama koro olemo osewuok maber kamano, inya ng'ade kose no beda kanyo nyaka chieng' ma koro ikayo rabolo? Ka olemo osewuok ma nitie stage ma ka gisegike gibet madongo matin, to koro wagola chudi no oko mondo gibed madongo, gien large. Kiko moko ka chiemo. Okay. Rabolo be nyalo timne intercropping? Rabolo watimo ne intercropping, kata sani nitiere kaka Uganda green, eno ko ng'eny ahinya kaka ma, ok oket shade mang'eny. Koro wapidho rabuon e iye bathe kacha cha, nitiere rabuon. Koro wapidho rabone giluongo ni cover crop. Mano bende miyo timone gi miluongo ni mulching. Timone gi mulching. To nitie yiende moko ma bende aneno kisiro gi yien. Ang'o mitimo kamano? Aina macha? Watimo kamano nikech rabolo olo maduong'. Ko olo maduong' kabisa, to fruits gigie bedo mapek moloyo stem mar rabolo. Koro wakawo mano wasiro godo mondo kik otim ang'owa, ogore piny. To kendo rabolo yom ka storm obiro, to storm goyo gi piny kabisa, especially ka gin gi fruits magiolo kamae, sama gin golemo. Koro wasiro gi mondo kata ka storm obiro, to kik gilwar piny mang'eny. Very difficult to differentiate pogo FIA 16 gi FIA 17 of yot. To koro FIA 17 yudo ka fruits gi dongo ahinya moloyo FIA 16. But gin similar, kata korgi kamae, pogo gi godo ok yot. To Ugandan green, koro Ugandan green ni bathe kacha kama ncha pidhe rabuon cha. Omewacho ni timone gi intercropping. Koro FIA 17 koro en machacha. Enga macha maduncha. Wadhi wang'e. Koro sami wacho ni luoko rabolo. Ing'eni nitie ng'at ma kia ni luoko rabolo ni en iluoke nang'o? Koro ineno kaka nyoro natemo luoko rabolo, koro nang'ado magi. Koro kiluoko rabolo, ting'ado magi oko. Magi eki te ing'ado oko. Koro dong mana gi leaves mamalo, ma fresh, mamiye oxygen go eko. Sami luoko rabolo, ne, janeno malo. Luoko rabolo, ok en kawo pi, ti luoko rabolo. Tiende ni golo, gikaina gi mosetwo. Mineno ka koro ok dhi konyo rabolo, mane luoko rabolo. Kik ibukri kawo pi, ni luoko rabolo.
Koro ma kanyo wan gi fia 17. Mae fia 17. Koro inanidongane no ka en olemo no osebedo ka gima odito matin. Koro inyagol inyalo gol mae koro igolo mana chudi ne ni oko. Chudi. Mae? Mondo owe olemo go kuod madongo. Nitie kaka ijake kosa gol. Ituri atura kama. Kikadhi karabanya di. Maye nyaraudi. Awe na nyadundo. Koro ma tich mare nosirumo. Flowering osetimore kae. Ok wadwa no tiek ne olemo chiemo. Koro mane gima omiyo wagole. Koro en nyawite. Mulching, nuwawuoye mulching. Koro wapidho cover crops kaka kata susa. Budho ni en cover crop. Koro kowuothe olake rabolo kamae, to geng'o pi koro ok evaporate. Koro oriten rabolo pi. Okay. Mae luoko rabolo. Bang kinde marom nade koso anytime miwuothe puodho tineno ka nitie aina ni iluoka kuro. Sana owinjo bed ni nitie kaka rabolo ka bade ni ok odwar koro to nyage piny kamae. Koro ka en green kamano gole yo moloyo kotwo. Okay. Koro ibiro tigole ka pod en green. Ma be aneno ka donge kigo ma piny moro sichako. Koro ok wawegi gibed mang'eny. Watimo ne gimiluongo ni thinning nikech ka ging'eny to gimayore chiemo. Koro wang'iyo ni gin adi e bur to ka gigolo mang'eny to wanyalo uso ne jopur mamoko. Te buro nengo bed ni gibedo at least adiwa maximum. Maximum winjo gibed 3 to kiwe mang'eny to 5. Koro ma 1 2 3 4. To yaneno moko macha. Koro wabiro tong'o magi to magi replace gi. Aeto stem ni dhi timo nang'o? Aneno kaka jomoko pile to we puothe, jomoko tere puodho. In itimo ga nang'o kar kae? Wan waweyo iye kar kae, gimedo bedo mbolea. En gi tich to en mana ni korwa koni pokwa ginene. Iloso kode carrying bags moko mag chal mag kalatas. Wan pokwa bedo gi machine magoyo gini kata koro wanyalo loso godo mfuko miting'o godo gik moko. Ndo kamano. Haya, si ni hivyo Dida? Ne ng'at madwaro jal madwaro ni mondo ong'e pur mar rabolo kata pith mar rabolo nyalo tudore koda e namba mar 0723996909. Sama isekayo rabolo, nikech kawuono wawuoye e olemo, yani fruit, onego bed ni kuoge. Kae kuma Madam Olive kuoge rabolo. Odhi nyiso kaka en wuon otimega to gin yore mage ma in wuon ing'eyo mabende samoro inyalo tiyo godo sami kuogo rabolo. We wane. Koro maestoni. Maestona. Koro kase kuogo gi e jikon moro kocha. Kaita toko gi takelo gi tapango gi kar kae. Koro kase kuogo gi ober akuogo gi e dak kata sky plast moro kanyo. Taketo gi nindo 2 kaita after 2 days atoko gi tagolo gi tabira pango gi kar kae. Koro kase pango gi kar kae tachaka umo gi mondo gichak giyuda liet. Koro gibiro chiek mos. Anyalo umo gi for another 2 days ndalo 2 moko. Kaito ibiro yudo ka gichiek maler. Koro maywayo wang' jong'iepo. Kaito mar 2 koro gisik gitura kiweyo gi magi budhi obel magi wuok ka gin ratong to gitura gi lwar piny. Okay. Koro sanie nitie kaka nisepango gi koso gina kaka iketo gini gichiegi
Kisekuogo gi maber ko kibro pango gi sami dhi uso. Yeah, sani to na pango gi apanga. Koro sama bro dhi uso gi, koro bro golo gi, koro bro keto mag siling 30 yore, mag siling 20 yore, mag siling 10 bende nitie. Okay. To kopogore gi mar onget kata wach ni liet ma bende onget kelo. Bende nitiere yore moko mopogore ma ng'ato nyalo tiyo go ka kugo rabolo. Nitiere yore ma ng'ato nyalo tiyo go ka kugo rabolo. Kaka koro ene sagna, kaka koro ncha kao kaito akawe to ang'ado kar kae kamae, kata kao chumbi taporo kar kae. Koro chumbi dehydrate. Kaito koro ocheka. Koro wach ni aina ni. Mae. Ema wang'ado, koro ang'ade kama. Samoro inionge kuma onge ober, koro akao chumbi to koro aketo kar kae kamae. Koro biro dehydrate, yuayo pi oko, to koro rabolo chieka. Koro weya. Koro sama pi no serumo to be rabolo be dhi mbele ka chiek. Yeah. Bende ni ng'e. Mana achiel kuom bende ng'eyo makawuono, rabolo ok ochuno ni iume gi onget, inyalo ng'ado tiole chumbi. Gimomiyo olo chumbi en ni mondo pigno absorption of water, pino mondo wuoge i rabolo, aito rabolo no omed chiek. Kawuono apuonji gima manyien, ang'eni ni kia. Koro wawach ni gimoro amora koseikore kama, ipango gi nang'o, sizes mage ma inya wacho ni mae ka dhigo e chiro to ma siling 30, ma 50, ma 100. Ing'iyo gang'o? Market makaro akayo ok ni malo ahinya. Koro abro kao kaka mae, koro jako 5 taketo siling 30 kaka mano. Koro modok chien kaka mae, koro aketo 5 siling 20. Koro nitiere bende matindo nikech yath wuog maber ng'eny te. Koro wanyalo keto mag siling 10 bende na keto kae. Aina no koro mar 10 siling 10. Okay. 30, 20, 10. Manyiso ni sami pango gigi, ipango gi kalure gi ng'at ka ng'ato gufuki. Olemo mar rabolo, achiel kuom gigo ma daher ni ng'e kata kisungu dendo ni health benefits ma bende ng'ato nyalo yudo kochamo olemo ni en energy booster, manyiso ni omiyo ji teko. Mar ariyo, jok ma bende nigi tuo mar leny, ma samoro leny thago, inyisi ni kitiyo gi rabolo ni to bende oduoko chien ni tuo mar leny. Mar adek bende wawacho ni en gi vitamin C, olowa cholesterol, to bende en gi vitamin C ma bende ber. To ne joma ohero go orako, soezi, sami dhi e gym, sami go orako, mae olemo ma bende iniwuon onego bed ni tiyo godo. Mar adek, nyidendi mohero flawless skin, iwacho ni kichamo rabolo to ngozi bedo mayom. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kati nyalo oro nwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa maen 236000. To nikech sani wane mtandao, kata kiero inyayuda e Facebook account mara, mano page maen Lorino Mondi to en gi full stop. Kata TikTok account ma bende atiyo gi nying mar Alori Nyaka Black. Karuotho yie, wachak warom juma manyien. Longana Alori Nyaka Black. Erokamano. Dhiye gi rabolo jorabugi ocham. Erokamano ahinya. Idong maber. Erokamano, wuoth maber. Erokamano. Ai. Wadhi chamo rabolo. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.